Paro gi ka iwinjo kawuok e kuom jowa ma bende puro kata jogo matiyo kod gigo mag pur, inyalo wacho ang'o? Aparo ni gima duong' ma wanyiso jothurwa ni paro ma wamiyo ji kae en mar mondo wakonyre. Nikech awinjo ka jomoko wacho ni kata Ben Suda odagi to en ouso mare. Onge ng'ama otami uso mari. To waparo ni kiluwo gik ma wawachogi, tinyalo konyori maber moloyo kirikni gi uso cham mapiyo piyo. Cham mari onge ng'a nya tami uso. To kinya chiko iti mondo iwinj gimomiyo wawacho ni mondo okung cham. En ni mondo keyo miyudo cha omiyi duoko maber moloyo kirikni kode. Mano achiel kuom gik maparo ni mondo jothurwa ka de ber to uchik itu. Onge, ok en achuna, en mana winjruok ni kitimo kama apa, wan e field mar agriculture ka watiyo gi jopur mang'eny to mondo ikonyri maber en ni mondo kinyalo kano chambigo mirit matin mondo bei oduogi kuma ne entiere to biro miyi duoko maber moloyo kirikni gi uso. Mano aparo ni e message ma watemo mondo wami jothurwa. Namba 2, kar keno kae aparo ni ne wawuoye keno mikeno gi gunia manyasani. To jothurwa moko pile pile wang'eyo ni ji te ok ringe e yo achiel. Nitie jok madong' chien ging'e niya wan nyicha wang'iyo gi bando mibuko yath. Kata kiluwo yo mar dhi buko bando yath, to pod wawacho mana ni nyaka ituogi maber, mipiedhgi maber, koro ing'iewo yath mibuko kata ka en Actellic kata ka Canadust midhi ibuko gigo maber. Yedhe go nitie kaka opog gi, nitie minya ng'iewo mar gunda 2, inya ng'iewo mar gunda 4, inya ng'iewo mar gunda 10. Koro kaluwore gi kar cham midwa kano. But mondo itim mano, wanyisi mana ni mano e yo maber mabiro miyo tich mitiyo michopo kar keyo miyi duoko maber kaluwore gi nweng'o momiyi. Mokwongo iyudo chiemo michamo ma in ok ichop kama idhi runde, to sama nitie ma in godo mokalo michamogo tiloko pesa. Pesago inyalo timogo gik mathoth moloyo ka in gi nyithindo madhi skul oromi chulo fees ma in ok ideri gi ng'ato. Aparo ni mano e gima message ma wamiyo jothurwa ni mondo ka wapuro to wapur gi rieko manyasani ma en pur mar ohala makonyi miyi chiemo to miyi teko mar timo gik moko mopogore gi michamo e dalani. Erokamano ahinya. Kuomi bende kanyo ka wantiere kodi mano Roy Odawa. Nitiere ote modonjo kar kanyo. Penjo mane wapenjo odiochieng' ma kawuono, mano ka wakoni kanyo ni imiwa pachi kotenore kod ang'o miyo ogandawa